Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ore nya kora mogajuanga geno ni hiru maber kamoro moro mentio kinyeri market kod maindi eno kinyeri maluth nyasaye onyalo noa kendo wanado kodi e chenu nieri mano masule mokinyi ching tarik 13 dwe mar 2 higa 2026